kata lwenje mantiere kind le kachiel kod dhano. Kata kamano wang'e ni gimoro ka iloso to wang'e ni kinde mang'eny kuonde mag rito le mag bungu onego bed ni konyowa mar mondo mi wan kaka piny Kenya wabede kod yuto moro mar mondo mi kata joma wuok e pinje maoko nyalo biro mar mondo mi one le mag bungu. Un kaka KWS ere kaka mano bro bedo ka konyo e seche moko broaden kata widen economy mar piny Kenya ahinya nyako tudore kod kaka usebedo ka urito le e kuonde rito le mopogore opogore. Miwacho no en adiera nikech king'eyo wildlife economy en gima inyalo wach ni en important to economy mar sirikal mar Kenya. Gima wada time strategic plan mwapango mondo watim higni 5 mabiro ni wadwa ni make sure ni kuonde ma le odake obedo improved ni le secure mondo wamigi opportunity mondo be gimedre. Ok wada bedo gi nafas moro ma after maybe 5 years climate change, iwacho ni drought affect wa, famine and all the rest, le population odok chien. Nikech nini ma wan godo sani en safar tourism to gi the beach ema wauso. So ere kaka wanyalo make sure ni safari tourism or wildlife tourism wa improve on. Gima wang'iyo ni to wadwaro bedo gi mpango mane manyalo make sure ni le population margi e park o increase and gin secure mondo kik bende ka gimedore kik gikel ma asara ne jopiny. Wado bedo gi program kaka wanya improve gi kuonde ma challenges nitiere ka gin e community ere kaka wanya duoko gi e park mondo park obed safe secure. Ka ochuno ni nyaka wachiel kuonde moko mane plan man godo ni wabiro chielo kuonde moko manyalo minimize conflict mar le gi oganda. Mane kwano ma wan godo moko. Mar ariyo, ng'ata mabiro limi kokonya yudo proper access mabiro kari to beda challenge. Parks waduto te wa work towards mondo wa improve access. Yore mag park ere kaka wanyalo loso gi wa improve on makata ka ng'ato biro to ok ni onyagore sana kuwuotho yie kuro maseche moko geche magibiro go breakdown. Wadwa wakete in a way ne ka ng'ato biro to spend very little time e yore go, but you spend a lot of time kineno le yie kucho. Kech the number bro bedo improve. So what do you improve on infrastructure marwa e parks ma wan go de Kenya kai? Creating access, better access. Makata ka ng'ato biro, our roads are very motorable. Or kaka maybe biro tikwamo and whatever, you waste a lot of your time e gachi. Mano number hiyo. Number dek, what do you want to make sure ni parks gikuwa manage? One ngene wa manage park on behalf of the Kenyan community. Ere kaka wanyalo entice community modak e park mondo gin bende gi appreciate their heritage, national heritage. Kech ng'eny oganda winja to gidhi. Ere kaka community wa ma Kenya ok no chuno ni nyaka wayud welo ma oko ben wa encourage gi mondo gilim parks wagi. Makata ki paro malong'o chieng' Saturday no wamiyo jo Kenya te nafas mondo gilim parks waduto te, and the turnout was very impressive. Karibu ganda 83,000 no biro mo lemo pex duto te gi reserves of mantie Kenya. Mono moko chulo. Making'iyo fees marwa medonjo go de park almost over 24 million Kenya shillings. Mano chiu nono. Ki translate free entigo into cost as per park fees. Mano nwa amua mondo at least gi appreciate mondo ging'e ni park ni margi. Koro ng'ato nyalo plan nikech jomoko winja park ni to pok odhi. Mano is another thing mondo watimo. Ing'e ni awareness mana wacho cha en important sana nikech ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni le ma wan go de piny ni be nyalo miye ohala. Mondo by the end of the day okay live on stipends. To manaka penji mano ok bi kelo kuo mag le mag bungu nikech ng'ato koseng'eyo ni le nyalo miyo ohala, nyalo bedo koda siso moro mar mondo mi odhi kata e park moro oyud le moro bi okan mondo embedo yud yore mar yuto. En illegal kikano le kionge gi permit. Emomiyo na wacho ni wabiro puonjo ji mondo gi understand regulations process mane menego beni dhi through mondo mi thuolo mondo ibed gi le. Le gi kori broga miji ka ng'alure ni ng'ato bira chiu ranyisi ni an kaka